kaka ne asing'isi motelo kani jawinjo mara maendi en chenro mari ma bende biro ni kanyo endi chieng' wuok tich ka wuok tich mar ng'e Jathum mari kawuono ni endi bende wendo Olimo studio kaendi en bende wendo mabiro miyo kinde mondo ng'isa ni to en ng'a gi nyinge owuon. An gi nyinga ang'era kaka Omari Nash. Nyingi Omari Nash. Yes. Okawa kinde mang'eny ahinya mondo amanyi Omari Nash mondo kaendi mondo wagoye mbaka kaachiel wang'is jowinjo gi eki to Omari Nash ni en ng'awa to otimo ang'o. Oganda mang'eny oseromo kodi kuonde mopogore opogore kitimo chenro mopogore opogore to kawuono ni endi en mondo wago mbaka mondo ing'is gi adiera ni maendi samoro e gima timo muwinjogo samoro gin mana mbaka kuom ji. Omari Nash nyinga iluonga ni Omari Nash. Koro Nash need to be Omari Nash, you know. Koro when we Omari Nash, then Omari Nash the artist. Koro and generally I'm entertainer. Entertainer means anything manyalo miyo ng'ato mor. Atime generally. You know, there is difference between a comedian and an entertainer. Yeah, because you do several things. Atimo comedy, atimo the skits, I do the play, acting, I do the parody. So all sorts of entertainment. Ing'iso ni temo wacho ne jowinjo ni itimo gima miyo inyalo bedo gi mor kinde duto. Yeah. So generally I call myself entertainer. Omari the entertainer. Omari the entertainer. Koro adwaro ni mondo kapok wadhi nyime timie nyingi moro ma chieng' moro achiel kendo awinjo ka ng'ato wacho kata kama ne intie ni pakori gi nying moro ma bende nomora ahinya. Adwaro mondo ing'is jowinjo ni to nyingi chande ipakori ga nang'o cha. Iluongo no Omari Nash chieno jamane mbele. Chiene mwaneno mbele moyoko. Kata Omari dhako yemiyo chwore alot to bede gima mit. Samoro be gidenda ni Omari dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod ochwako siti. Dhako nigi chak kubni ariyo duto te to pod ochwako siti tu. Siti romo ti. An nyinga based on dhako. Nyinga based on dhako. Inyalo wacho ni dhako yitedo manya to bede oganda. All these digi dhako ngode. Yeah. Yo kamano ne jawinjo mara kaka iwinjo kanyo ni endi ang'isi ni pek mar atari wang'e mana kawuono ni ngima mar Omari Nash kanyo endi bende wabiro go kode mbaka mondo ong'isa ni tang'o gini manokawo okenge mage manokawo matinde to nogolo nying mar MC kuome. Mano endi wang'o nong'iso kanyo endi nikech sane doga fwenyo ni MC onge kuome. Wang'o nong'iso mondo kapo ng'iso kamano endi mondo nochako tijni endi karang'o kama endi mondo bende jogo kima piny obed gi mijing'o kanyo endi. Mokwongo kana donje tijni endi ne mora yani being an artist ne mora and anyalo wacho ni en gima inborn because when I was still in lower primary school I could be performing in the church. Neno koro komiya role model drama anyalo time perfect, you know. So people kept on congratulating me in any occasion over there. But it was contrary to my father's word, my father's willing. Dwaro mar janyuol. Baba ne dwaro ne at least a bit engineer kind. My father is engineer by the way. So my father also thought that I would be one of the engineers that we have in this country. But koro ne walo ng'eny kuome sana. Seneno matmoro ma walo ng'eny kuome cha. So naneno ne onge tinde ka walo ni ng'eny kama then walo ne nyalo bedo tich. Mano walo koro bedo tich. Mano momiyo nyinga moro luongore ni ujinga. Because I had a lot of ujinga. Ujinga ne ng'eny kuome. Ujinga ne ng'eny sana. Sama ikawo nyingno koro iketo kuome. Ujinga ne ng'eny molo kata buk. Ora wacho ni ng'eny piny kaendi you never know. Samoro mission mono mine mar ujinga. Because all of us cannot be serious. Jitek nyal bero kanyo ni ono kete mapache weche mag somo. Nyaka jomoko kiere matin. Nyaka jomoko bende yude molegeza matin. Mabende kuma seriousness nitiere. To ponoge ne nyaka walo men walo. En walo ne moketo mbele moko da wach machielo. Koro mane in.
Mane an koro yudo ka ng'ato wacho ni bwana Omari we walo mang'eny. An walo mang'eny koro an. Koro iseyudo ka ng'ato wacho ni de walo dhano. Koro an walo. But walo na no ok adware walo. Ok idware walo ibe. Koro walo ni no ok idware walo. Koro walo ka an walo ka mang'eny kabisa. Yeah. Kenda tugo ka mang'eny kabisa. But walo na no ok adware walo. Itukano ok adware tu. Emila na no ok idware mila. Bada ya winyo mara kani chako weche gieki tineno ka bende wang na pinji mbele kanyo idonjo e weche gieki mag ngolo kendo bende ajawa winji maber mokalo ang'o gima chako godo kapok ichako weche mag ngolo gieki ang'o gima ne timo moloyo nikech ngolo ni chako machiegni kalore kaka bende aseng'eyo matin. I've been making several comedies to accounts gago kosebedo ka kaka maber gisebedo ka gibedo gi followers to gi lala because na base ga dala I do much time kango then pacho kana pacho koro I never knew these things of copyright and the rest. Kuri nyalo yudo ka naloso kata comedy moro make kabisa kata mana gi tumba to yudo ka ng'ano keto strike ani ngeni ano makiaga ko bang strike moro kendo strike moro malo ni weche go mag mbui nyiso ni ne ok in gi ng'eyo kata ni onge lony ni samoro katiyo gi dhomo ng'ani yendi nyalo kelo chandruok bang'e. Exactly. Na akia ngeni Jathum cha bwana kia kabisa ini kia bwana ini sabuni paro kata ni promote ng'ato kamano kare nyoma so such like koro natimo gatima acting too. Then I took much of my time kate moto naonge ga gikumike kora nyalo timo to ateri cyber koro jo cyber bonoya age to anaonge then kora chako timo acting kawo nyalo pana na is looking at least to meet ngiso ni neno ng'at moro mane ng'iyo ni ng'at yendi kopo na lowe te to samoro lekla ni nyalo chopo yeah obe ne timo kamano koro en mana lowe ma koro kana oro ne gik moko okawo long time kapok oduoka nikech nowe messenger ng'eny messenger samoro idonjo e Facebook itimo gige ni to e messenger koro yudo ka aoro ne message messenger it will take time for logic panorama mondo loki koro nitie clip moro matin kan wadha ogi kupe yani wadha ogi ng'ato jemo ni inde aneno kodonjo ga live ni no jemo ng'e jemo no koro notimo kode clip moro to nadhaw kode koro nachalo ng'ama dhaw gi ja Nigeria koro kadhaw kode to jemo wakat tamako kobe to ariyo koro jemo lal to kobe modor kati kiting'o kuomi koro mana clip mana locho kuro kocho na tayudo mano nomiyo obedo gi chia moro kuomi ni samoro ni tire gimo maber kuomi miyo nomanyi ma uromo kode koro penja ni to kijana no maedit niga videos bitakonia edit kenda koro kamane ka kocha kuoga loji panorama no koro ni kare bitaul mondi manyi koro kabiro town tamanya loji panorama manyi nikech ne en gi namba koro nasibiro gi namba kamano koro en mochako tera ka Fred Jakadongo yes to mano yudo ka paro digi tago ga manya boya naero ga to be kata mag Nyasaye na oyudo kwa segolo gi kata moko gine ngima mopande koro yudo kwa lawa kaka dade kube mopande kupchanga mopande polise no yudo kupchanga mopande yawa koro naero ga era loko tum ka winjo ka ng'ato wero moro
taloke galoka. Koro pane gini to koro biro mana chien ka ajawa thimo osedonjo kuma kaluoch koro oserwake ajawa. Aloch oseketa the MC. Okay, MC. Omiya microphone ke gima dwa wacho. Koro sometimes aloch yuayo kata chien to kuna ni kama kundi kama tuwacho kama kawacho kama tuwacho. Koro wadonjo kocha. Line wasepuonjre. Koro kadonjo kocha to at least yot. Ang'eni ko wacho kama wacho kama. Mano yudo ka onyulo koro donjo. Onyulo mabende timo acting. Onyulo be koro bedo trained because Onyulo was not in their job. Koro ipuonjwa Onyulo. Ko wacho kama. Wacho kama. Wacho kama siaya. Bere jengo maber. To ana penjo ginango. Penjo ni mano nyamo mare mwacho no. Nyalo dwoko ya nyamo tiang. Mano tiang ko kalo kanyo. Ko kalo kanyo. Koro yudo ka at least ne wan the lines because by that time I'm now the lines magajawa. Ne an ge walo moro menyadala cha. Walo moro menyamiyo go dala nyero to nyero but koro ka ji ng'eny tiyudo ka pressure nitie bwana makata gini wacho kumulalo te ka ji ng'eny miyi luoro nyalo dago luoro moro miyi luoro bwana mi sweat marach but kamane kaka nadhi makoro wadonje ajawa adwa ni mondo bende iketi jowinjo kata bende lor ma line moro kuom tumi mokwongo niluongo ni mabende anta anyalo wacho nene moko kanyiso kata kobedo ni nene mokwongo iluongo ni japeto tumi nobedo nade Japeto thing. Japeto actually it came ni ineno gik ma ji wacho. Ji wacho ga ni Jathum nigi dae. Winjo experience na yudo mane ajawa kae. Yudo ka iwacho ni Jathum ni ka gidi winjo kasto iwacho ni ng'ani kapo mosetamo kod ok dala. Winjo mano ba kaminyage dinalo mano ba kamigoyo ka na penj bende to okay yudo ka ng'ato nigi dae mano ok dala. What is your concern? Koro bedi chani kana mati yudo ka okay nyiri chamo pesa nae ba mano pesa ni ere gimomiyo in idonje. Koro I sat by that time I was still teaching in Thika, so I thought of that. Cause nwaro moga gi Japeto every weekend. Koro wabit kumoro kama then we were to do a certain clip to nyomoko leo. Koro we were only 3 people. Arun, Japeto to Leon. Koro we were thinking of a clip to do. Then I record gik moko ko biro na kaka mago walo go ta record. Koro ang'iyo one of the recordings ayudo kumoro mana wach dayo to gi weche mag omuom. Koro ma ako wa practice kanyo Japeto biro joka luongi. Then Japeto gi Arun are responding. Tawinjo kiluongo but midwa na tim takia. Koro I'm like giving the advice. Nairobi ka nyingi. Kalau italo mama miyo kanyo gi Japeto gini line maber moro gelo. But gibiro chamo. Then ng'ato duoko ne gidwoka. Mano pesa ni wacho no kusoma. Mano pesa na ngiko na kusoma ni mono takia. Te kuro yoro dai wabiro kete kite. Mano dai. So kuro wakete into a song. Then wawere kuro kwasewere tu ji wacho ubera dhiuru studio. Mano no posta clip kamano. Then people like jomoko ne off kata ni dwa chulo dwa studio mondo dhi ogole koro winje to Japeto mara Japeto bende winjo kaluongi winjo ta winjo kiluonga gibidwa na timo takia. Koro ingeni an osiepe luongo ni Othure Jawai. Othure is always my great friend, and will always support me. Koro owacho ni bwana gini wanyalo gole. So with this studio koro
kare nosewinjo kata gino ma beat oseloso oseloso en gi interest koro kwadonjo kaecha to osechwadonwa beat to waketo thum ika trend ipa ni en thum nomako piny ahinya kanyo kendo anyalo paro ni an bende owuon nawinjo ka thum no ni chal gima ng'ama nowere ne nigi obwongo matut ahinya nikech yudo ng'ama create gimoro mapiyo mondo omak chuny oganda moloyo to piny masani edi ne en puonj makare ne jaweki manochiko itgi weku nataka mi poch gi pak kuom thumi moro manigolo chien kae nikech igole e sama tin ahinya kuom gima ne trend kama kanyo mod gi Gamela. Kanyugure Gamela. Awinjo kikao beat no endi mar jango mamoro. Ikele mari tiketo godo gima ne trend chande. Mondo oganda ong'e kata oganda owinje koro yoro mar thum. Leka nitimo mai. Generally anyalo wacho ni an aeroga adil gi gimiluongo ni the trending issues, current issues. Ineno like ka yudo gimoro tadwa na kete but kora adwa ni communicate gi people into the music way. Gimomiyo the music way, music it's very easy for you to do it even alone. If you look at Nairobi, people are very busy. Kora moment mapodi rito ni chokji. Ichokji tem my koro comedy. Usende ko script, somebody is not there. Iyo aya samuru ndiko script itemo explain ngachokne. Yani ngachok deliver the way you want it to be. Koro because I'm also talented in music and king you pinyo mar luka eni. Ungeno matimo lu parody. Parody en kumikao beat mar ng'ato. Tiloso go gimopogore. Message mopogore mondo ng'ere. Ngene wan gi cover to an parody. Cover en ni tiende ni nyalo nuwe no dongo swag the same way but maybe beat iloko kata itemo lo kaka beat no the. Iwinjo kaka ong'eyo rundo koro I can decide maybe to put it in Catholic way, in SD way, or kata in rumba way. We nyalo de ong'eyo rundo nyadhi nong'eyo nyono. Ineno ka awero exact things monodongo wero. Tikore kele sauti mopogore. Mani dongo ne ka. But parody and iko agathumbo dongo exactly but when they love message iloko. Lakini beat atani maja. Kaki wachede asoro kona kama amata kona kama Omari huyo moko ingeni be wangaedo maji yodoke pimo pi mogo wangaedo maji yodoke ngado kuon kora mata kona kama Omari huyo moko temi mwenye kuondereo kabe yodhe maber ne wangwenye kuondi goro awi kamikelo no ngiso ni am en mana kaka thum ka flow kakikele but different message mitero kata ote main go dopogore mogik di thum manowero chande opogore kito line moro kaje koro a moment mana ayudo gir vera ka trend and for their information anything my trend I have to work on it for entertainment purposes. Jomoko kachila koda mawachini iyudo ka jomoko biro kata ndiko kanyo ni bwana los tumi bwana weketho ne ng'ato thum tokia connection wage Jathum like Onyipa Pejay is anyalo luonge ni kaka my father now. Kech onge samoro mama nyadhe beta mawe moka be konyango Papa J motende na mwa chiem dala ma in fact kapoka achako kata gigi I remember Onyipa Pejay telling me ni bwana ngani migol nyalo and you are also talented you grow there kapo poka golo parody moro koro I knew who Onyipa was ninge ma kataka na loso thumno alikuja kwangu akaniambia akanicongratulate wacha ni bwana ibidi golo back something of that kind koro yudo ka fan to gire bira ma okong'eyo toko ni bwana loso be ni bwana weketho ne Onyipa Jathum but on my side definitely it's also a promotion iwinjo because submit you the thumno you watch matuku Onyipa Pejay at least you remind people kabisa iwinjo wije to monokalo koro I can say ni anati yoga mostly I use the low tunes emitiyo go mang'weni kanyo nikech wa promote gige wa mang'weni so ni ebin loka wangi
problem moro matin. Ng'ato koneno kitiyo gi satellite beat to maybe jomoko nyalo ng'ur, nyalo bedo gi ng'ukri ni momiyo beat ne motiyo. Though an joma asetiyo gi beat gi, onge ng'ama asewinjo ka ogolo ng'ur kogolo. Pero kamano nyewinyo mara mana kaka winyo wendi en poda mana mpaka kaini gi Omari Nash ma bende wako mpaka kaini temo ngiso ni tigino kige mage mosekawa mondo bende odonje weche duto mag jawa no chako kanyo to sudi kanyo kan mane ma bende osegoyo kanyo wendi kapok wiye wil Omari dani mondo bende keto it jo piny go e kimanyo tunge kaka MC Omari Nash sani endi loko nyingi ino Omari ang'o mitimo kama igeni kiwacho ni MC Omari Nash we expect to be seeing you MC. Kuri ngeni MC kwa chako yudu kagulu parody MC act MC. Geni kibedo MC which means you are constricting yourself. You restrict to be an MC. But koro yinyo kana koni kwa chako kocha ni an entertainer. Koro it should be General Omari Nash. Iyo do. Makataka kuri golo parody moro to understand Omari golo parody koro kanyo parody. In fact zero koro adone adu grade the parody cartel. Parody cartel. Koro Omari Nash parody the parody cartel. The parody cartel Omari Nash. Nikech parody ni ndio kamiti na casto omako pin maduong sana. Ngeti jomoko ma are not interested gi these action things kabisa but inyalo timo your comedy in a song kendo ta ingeni comedy in a song does not mean somebody have to watch somebody has to listen japeto bendi winyo kalugie injota winyo kiluonga gimeno na timtakia Nairobi kato nyeri pecho lakini piro chamu mano pesa na emewacho na koso mari moro takia inyalo yudo de madongo dongo mabiro kethe geten mano da emewacho na koso mari moro. So you have not to watch that inyalo winjo and it is also giving a message to people. Mano pesa na koro I have right to do everything that timo kode ni timoro mawacho ni jachode in miluonga jachode no dau no chongi ya wije ka in miluonga jachode no chongi in miluonga jachode no chongi ng'ato luongi ni jachode ti jamigori ng'ato luongi ni jachode ti jasiaya kasi yudo kumopenjo ni ne in milanda na serone dau mane jok pas makuodha na sero mine meru mane kar manyo mogo tibedi lando ng'ato tim tiji mano nitiere mena mogo to ili lando ji tim tiji kore yudo ka okochuno ni nyaka ng'ato ne gino kaka bende jomoko lando ji but you can just get the message ng'ama kawe positively biro kawe negatively kawe Ang'o mane ji owacho e kinde ma bende ni golo thum idieni Yambeta tinge gimado. Ang'o mane ji wacho kane keche ni mane golo angala kuri kele keche mag gospel. Okay, this one is just the creativity thing. So Odongo no hit by that time and he was my friend. Kura pejo ne kuru waketa nini Odongo neja SD. Iwi Odongo neja SD. Kura item imagine because when they say itin magit kaka sane ndagi Odongo swagi. Anyalo mana paro wir minya pim go joge mana chungu yamo mongata ngata noke kamano akonya chungu yamo ngen ine minya lo chungu yamo ine minya lo chungu yamo to Odongo minya lo yudo ko ochope level no bwana ngata atutinge malo kamara mame kale kete kama atachomo tunyo fuyu entinge gimano akure manao kamba koro ndaluongi imagine ne ipane ka Odongo swa nyalo bedo je SD koro mano ne wende SD koro en hantu nyambita itinge gimalo hani nyambita tinge gimalo ikete kama bangi makakama ya wange kana ichwale nyundo mano SD song now
Agisini men maratara jawi mara kaki winyano edi pod na Omari Nash kai ni man koda e J Media Studio kanyo timo limbe mare mondo bende wako kode mbaka kotenore gi weche go eki mag thum matinde bende iwacho ni oselali ahinya jawo osemaye e kanyo edi kendo lali weche mag jawo we kanyo weche manotimo chon kane mako kode mbaka sani mondo ler no kai ang'o mi kone jopiny sani sani wabiro gi Lenda Parodies loading. In fact, I know my producer is here. Kapoka wati kwa ngonjini mate. My producer is Oture Jawa, and I would wish Tangata ma watch. Unyalo support, unyalo the YouTube ne acha. U support because anange mission mara and ni wa support upcoming artists. Come on. Te mundu belengech and achandora sana mondo meyuda ng'at moro momako kata mondo chopi iring mangane panorama. It took me a lot of time, and I can say kata winjo kane I text and lodge panorama on the messenger for several days. I can say then more than a year. Kimanya to kodwo kanyo ni dwoko mani amanya mucho kusama koro no and that is why anytime my upcoming artist I feel it because I know kaka ambe mchana kama koro anadwaro ga ne ngata ma nigi potential wa promote uru nikech ngini wan kaka juluogi matamo promotion ina nyiego maybe kama ne wan no loya ka promote ngani ka promote ngani to the lawyer anyalo bedo threat gi dhoke sungu ana paroni ati anyalo wacho ne at least ase change ngima jomoko achiel ariyo ma gigombo bedo MC mano momiyo kata koro nyinga withdraw from MC ang'ene amba miyo gi opportunity masani ka ng'ato manyo MC to yudo mana MC moko Omari is no longer but not that I don't do MC which means atimo gibeluongo ni entertainment package MC atimo music atimo dance atimo acting atimo adverts atimo promotion atimo interview atimo so such like iriyo gite kanyakla so kenyal ka mar MC monyiso ni achikora konchiel achikora konchiel but kopo ni inyalo neno ka an gi Fredija Kadongo but atimo na ema jala madwa an gi Fredija Kadongo but atimo na dogo swag adwa in fact in the Luo music industry ng'ama koro miya ka tich kabisa machula instantly mapokwa yware wendo dogo swag eno miya tich gi pesa biro gi tich kuri gene jomoko sepenjo ni bwana mumiyo advert mar dogo swag timo gi nguvu pesa sedonjo lakini moko ka itimo to wacho ni bwana be ane chula in gi parare in gi parare then jo anglo be committee wacho ni kaka ine MC mar Omari kitimo ne adwa onye chuli oneno ni mano right ni mano right ni team ne itiyo kanyo ni timo gino koro ni yudo ka maybe committee inyalo mana landa ni wan kuma chalo kama ti ai after all can be truly for that service to one Nairobi ka for mine not for friendship omenda that's what we have okwana kai ni marwala no talent inyalo timo kata dala talent inyalo ko sai to gari Nairobi kise to biro Nairobi in fact ni biro Nairobi ka kendi ma hapa ni okinyari bebe jokuno hizo goga okanya paro ka che mane momiyo kopo ni chandre Nairobi ka ten jukumo kamano nikech ngamono kili Nairobi yo kamano jok mine hizo goga ribo Kenya pa ngamono ngado ni ship yo no set idwa igo blame koro nyaki tim gigegi iti mo bwana in fact kopo ni gimiti mono ineno ka biko di maber wengi gimeji wacho atim gino maber jogo wewo team gino akodhe wacho ni okay people blame the akodhe ni wuto ka ade okay joma wako lewni mar wako kanzu people ko kipimo gi ko the account mar akodhe to gege ng'ama nigi pesa akodhe nigi pesa mamwa poka neno kata bambi mamwa madala kumayaye but
Pesa to animo kwai. Inimo kwai. Akwa beta sende no nyaka bam ni mali pacho. To en gi pesa molo jogo. Pesa ne okanya kata mane. Kore ngisi Kata me ani Omari mag pesa na mane. Okanya. In short tiende ni anga. Check your life. Ni gima nyalo dhi kodi mbele. Dinit ne gima jiwacho. Do it. Atim gima nyalo miyo an komora ka dhi mbele. Atim. Dogina no kata aero jamu miluongo ni papati. Papati ogolo to moro manyien iluongo ni dhano chalo liu. Dhano chalo liu. Manyiso ni liu duka ng'iyo en kalas mang'eny. Ok inyal mor nikech samoro ng'ato ohero mana yelo. Ng'ato bo to mineno ohero yelo ni en red. To ohero yelo. Ng'ato be green. To ok en green. To ok en green. En green but ohero violet. Iwinjo gi awinji. Ko inyalo yudo ka Omari advice ni ya. Amara yuang. To ina yudo ka giberi ahinya. En media, chak media mar Kiswahili. Ibiro defa. To Omari no temo content madundo. Ito no mondo wita. Ogoli e film mondo wene. Awene. Ke Omari okatimo gini. Gimitimo ni donge matimo. An timo. Kora kuni ne bwana ne tim gini. But tim Kiswahili biro defa. To Omari bende na kadhi maber mondo otime timo gini. Kamano. Amoro kinde moro chirika ng'ato nomisa ni ajo junior. Aneno kitimo sigani no maber ahinya. Koro timo tim gi dholuo, tara tim gi English. Ang'ise ni sawa, kina timo timo mawa. Tim. To kara onge bech mar timo tim. Bet para dere winjo mara no kabende sama wanwa kaindi wapodon ka Omari Nash kabende ko bombaka kama tini kutondi gochego imedo par ni ok en MC en Omari Nash kaki ni no wacho no edi nyiso ni to kuro ganda gi mago mo samoro tim na gerbat mago mo samoro kodi mago mo samoro bende ko maka ko baka jon kunya kanyi nyalo yudi na Omari Nash ni kumora mora. In fact, kidi Facebook Omari Nash, kidi my Facebook. Ok, ano ka watching Facebook page. In manye Facebook kani manye Omari Nash. Guru Omari Nash biro ke yuro profile sawa. Ke yuro Facebook page bisa. Sawa. Omari Nash, but Omed KE moro kai. Yeah. To make it official. Yeah. Koro Omari Nash Facebook. I'm so dormant on Instagram, but I'm there, and Twitter, Omari Nash. LinkedIn, Omari Nash. YouTube, Omari Nash. Yeah. But I have another YouTube for the Luo product. Yeah. Nikichuana enoka Omari Nash mbele kaindi. Wanya look at the universal, manata natanya loyo. Yeah. Koro wani madho luo ni Luo trending videos. LTV. Or LTV. Luo trending videos. LTV. Yeah. LTV no be marwa. Eto koro en gi look now followers my page go Martin. And plus We are at about around 17. 17,000. Yes. Cut. Let me bit.